chunya duto te arangi Baba. Akwayi jaler, dwaro ni otimre, orna Roho Maler kaka nisesingona. Jora mag Wuora, gone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova Shalom Adonai Ebenezer oloso thuoloni. To kapok wawacho wach moro amora ma jera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar polo gi piny iber manade Ruodha, chunya odendi, erokamano Ruodh polo, erokamano Ebenezer Adonai El Gibo, Jehova kuom loso thuoloni mondo oyal wecheni kaka kinde nitie. Duong' gi pak odog ni Kristo kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Joshua 6. Adwa wuoyo kuom gima olor matek. Gima olor ma kata ka ji kalo, kata ka ji ng'iyo to neno ka gino to nolor matek. Jogweng' nene kolore. Jodalau kama nonyuolie be neno kolor. Joma nisomogo be neno kolor. Dala manitede be neno ka gino olor. Nyaka joma itimogo ohala be neno ka gino olor. Jomoko pamore ni to kara nolor nade. We asom gima ondiki e Muma maler mar Nyasachwa kawuono. Joshua 6. Muma lero niya, ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko. Nolor matek gi kifunde manogol oko. Nolor matek kod lodi madongo. Nolor matek gi kite madongo dongo mane idhiro gi tingni. Iwacho ni ma to wadwa loro. Nolor matek dhoranga Jeriko. Samoro nolor gi tuo ma tuoche nodonjo e pacho. Nolor matek. Samoro nolor gi dhier ma kata ng'ama ne owuok e dalano ji neno ka onge. Nolor negi matek. Ohala kata nochaki. Nolor matek ma kata ne olo loan. Nolor matek ma kata nyar ng'ato tedi ber monyalo yude onge, ma kata wuod ng'ato kendi ber monyalo time neno onge. Nolorne matek. Ji odok kod odong' gi ywagruok kod muodo lak gi um seche duto ka gipenjre nang'o manotimore. Sama olor ne ng'ato jokedo, sano ng'ato nie jela, sama olor ne ng'ato, ng'ato nie jela mag ng'ama nade manoket e jela seche ma jajes mag piny nong'ado ni ng'ani to wadwa loro ne higni ma kamagi. Ka ok ikawo Yesu ka Jehova, chier mar choke ja Galili manyalo pudho ng'ato ka gole anete twech matek molor ne ng'ato. Ka ok ikawo Yesu to joma noketi e jela nyalo wuotho pile kod pile ka gibuyo kendo ginyiero ka giwacho ni macha waloro ne. Kawuono wakelo nyakwar joka Jesse, Yesu manolimo jela ka Paulo gi Sila nie jela. E nitie onyalo golo ng'ato e jela kawuono. Mumba kona ni nolore matek mondo jo-Israel obed oko. Ohala nosikie kwamo, nyithindo osikie ndulme. Nyar ng'ano kik tik nyathi e tiende, kik oting' nyathi e tiende to koting'o to kom gi e tok ot kaka oganda. Dagno kik bed kod kwe, odno osik kod koko pile kod pile. Kisik ithego gi okinyi kod otieno. Nolor matek mondo ohala no kata tem. Jomoko biro dhi maber, mari biro pe ibiro penjri gima notimore. Kara nolor matek, noom nyoroche madongo manoluong joma nong'e tweyo nyoroche manoloro godo matek. Kawuono ni wakelo Yesu nyamrerwa, wakelo chier mar choke ja Galili, osana molo lweny e musalaba. Joma loro ema dhiye kawuono. Mumba kona wuok 15 matindo 9. Mumba kona ni jasikwa nowacho niya, mano sama joloro dwa wuoyo, gibedo conference margi, gibedo meeting mag-gi gotieno e nyim dhorangeye mag jomoko. Sama koro gidwa loro, gibedo e nyim tok mier moko, samoro gigo tikle e bath chiel, samoro gibedo seche ma ng'ato noa kod gache moro kamoro. To wasigu ma jolor ne ji matek ne giwacho, ok ne giling' aling'a, giwuoyo ka gin e meeting. Ng'ato golo pache, moro be golo pache. Ipenje ni to be ing'e loro? To moko timo neno nang'e loro. Ipenje ni inyalo lore nang'o? To gichiwo formula minyalo lor godo mondo nyar ng'ato koting'o nyathi hijno mondo owuog awuoga. Ang'eyo Yesu ka Jehova. Moparo nyako ma iye osechwer higni 12 sama noromo kod chier mar choke ja-Galili Yesu moromo mano mako riak law Yesu ratego mane sama ich mane chwerno nogoye sarute nyim Yesu meja en mwakele nyakwar joka Jesse mondo ng'ama omoko kod misike mapek okel ir Yesu gokinyi. Mumba kona niya wuok 15 matindo 9 Jasikwa nowacho niya, an alawgi majukgi. Mano jasigu wacho sama odwa loroni to wacho ni kata odhi Mombasa to adwa lawe majuke malorne kono, kata oyaw ohala kanyo adwa lawe majuke malorne kanyo, kata odhi mana e tedo moidhi e gorofa abiro lawe kanyo majuke. Mumba kona niya, analawgi majukgi, anape mwandugi ma gidong' nono. Gik mipeyo ikawo gi thuon, samoro inyalo law kata gweno mamak gi thuon, inyalo law kata mana dhiang' majuk gi thuon, inyalo law kata mana rombe mamak gi thuon, inyalo law kata kwe me ot mamak gi thuon ma gigol kwe ma kwe owuog e ot kata ng'ato odong' kod koko. Muma wacho ni jasigu mago jolor dhoudi matek nobede miting' maggi ka giwacho ni dalani waneno kodwa dhi maber to wasetamore wadwa lawogi matek ohala ni dwa chung' nang'o obiro yombowa nade ka to kawuono ne wakelo Yesu kifungu nyakwar joka Jesse molo lweny e musalaba en ka iluonge ni Yesu nyamrerwa erego ng'ama ang' noting' bade sani wacho ni japuonj kata nolornwa ma wasigu nowacho ni wanalawgi matek to kawuono japuonj ating'o lwetena e tie musalapi kawacho ni Jehova Shalom Adonai Ebeneza inyalo chung' na lweny aonge teko kane iparo jo-Israel kawuok e piny Misri e piny jela e piny twech kama nomakgi ema noketgi omwasi Jehova kawuono kata nolorna matek ma wasigu nowacho ni gidwa lawo bang'a matek Jehova wuog oko mondo iked na lweny Jehova wuog oko mondo ichang tuona ni Ani chango wuoyi mane olewo higni 38 e dho yawo. Japuonj kawuono sama iparo jogi kik ikala. Japuonj kik ikala kama kwame malewe ni. Japuonj resa, japuonj sira. Japuonj mak bada ma korachwich kaka ni mako bad kuros. Mondo mi mi alo nyaka gode madongo mochung'ie mbele na. Ondikie Zekaria 4 matindo 7. Ni kata thagruok momako Zerubabel dongo kaka gode. Gode gin gik mineno gi loka. Samoro gin tuoche ma jirande winjo. Samoro en ich maremo ma samoro jirende oseteri osiptal. Samoro en nduli ma ji osewuoye e gweng'. Samoro en ich mawuok ma ji osegoye nyaka mbaka. Samoro en lur mosechak to nyaka nying'. To Mumba kona gokinyi kawuono ni kawuono ni kata ne lur ma jasigu ne luw bang' ng'ato. To thagruok momako Zerubabel kata gidongo kaka gode to Jehova El Gibo biro pieyogi kaka pewe. Mane Nyasaye mwakelo kawuono owacho e Jeremia 30 matindo 8 kawuono abiro turo jok o kawuono mar tich matek mar ting' mapek moketie ng'uti mano Jehova nisi kama nolornie matek no ma wasigu nolawi mojuki mowacho ni gibiro peyo mwanduni ma giwacho ni kwe ok nobedi ma ondiki e Zaburi 35 matindo 7 ni ne gichikona obadho kayiem nono kama nochikni obadhono ondike Mathayo 15 13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidhi biro pudho oko kawuono kwakelo komeko chier mar choke wandike e sa 22 matindo 25 chieng'no musmal mane ogur matek nopudh oko wan kod Adonai Ebeneza El Gibo erego ng'ama ting'o bade mawacho ni ruoth kata nolornwa ma wasigu nolawa mojuka to musmal mane giguro ibiro pudho kawuono tuo mane jasigu oketo ibiro golo kawuono an bende abiro chango mawuoth kaka jowadwa an bende abiro yudo oda madak kaka jowadwa an bende ohanda abiro chung' kaka jowadwa abende pepas abiro konya kaka jowadwa Duong' odog ni nyakwar joka Jesse. Ondike Jeremia 40 matindo 4 ni kawuono agolo nyororo ok e lweti. Beni notwe gi nyororo marom nade? Mano gol kuma nade? Wang'eyo Jehova Adonai, Ebeneza El Gibo. Mumba kona niya, tekone chalo teko jowi. Mumba kona niya, e Zaburi 118 matindo 17 ni ok abi tho nyaka ne ng'wono mar Jehova, nyaka ne teko mar Jehova, mondo acham mwandu Jehova e piny joma ngima. O, e piny joma ngima ni ema nyaka yudie kwe, ka ema nyaka ohanda sudie, ka ema nyaka nyithinda som machop e mbalariany. Ae ma nyaka yudie kwe e dier dak mar dier oda. Ondike Jeremia 23 matindo 29 ni wach Jehova Nisi, wach Jehova El Gibo, ochalo mach, ochalo nyundo, obiro baro lwanda matindo tindo, lwendni mane olor godo dhorangach, obiro baro matindo tindo, lwendni mane ogur e nyim dhorangeye. Ondike Jeremia 1 matindo 10 ni kawuono Hilikia ami teko mar muko gi pudho gi go piny. Kawuono wamuko gi sani nyaka gik mane olor godo dhorangeyego, mane olor godo elnigo, wamuko gi sani e nying Yesu ja Nazareth. Ruoth emochiwo tekono mar muko. Ondiki kawuono ni e fweny 3 matindo 8 naseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo chako loro, kata ne lor matek. We aweya gilor, we aweya githagre gotieno ka giwuotho ni gibiro loro, we aweya gidhi e pinje moko ka giwacho ni kure ma joloro ng'eny nitiere ma experts manyalo loro. Wan to wating'o Yesu kidi mar jogedo, lwanda mar Jerusalem. Omuga wacho ni biuru joma ogangre gi misike mapek, abiro miyo uyweyo kawuono. Yesu biro kelo yweyo ne ng'ama okwamo. Amolewo Yesu biro miyo yweyo. Ondike Zaburi 81 matindo 6 ni nogolo ting' mapek e goka, nyaka odheche mag ting' mapek, nyaka odheche moting'o tuo, nyaka odheche moting'o ywagruok, nyaka odheche moting'o nyaka muodo lak, nyaka odheche mag ich maremo. Wang'eyo Yesu jakonda mula. Kama noromo kod nyako ma iye osechwer higni 12, mane sama noyude resruok. Bende ajuoke mag gweng'gi nosekawo mwandu madalo dong' chwata, madalo dong' buga. Mane ng'ama wadwaro kawuono, maneno kolorne matek. Onge ng'ama nosiepe, osiepene noseringo. Mano ng'ama odong' nyamasi, mano ng'ama odong' kende, ng'ama nyalo lime onge. Gik minyalo ne mabeyo ode onge. To sama noromo kod Yesu, thuona romo kodi. Jabaro nam manyalo siro ng'ama okwamo, mano loso nam, mano baro nam e nyim jo-Israel, ma nyaka jo-Israel wuoth e lowo motwo. Mano e Jehova mwaluongo kawuono mondo ochung' ne ng'ato e kedo, mondo ochung' ne ng'ato e lweny, mondo osir ng'ato kawuono. Mika 7 matindo 8 wacho ni yaye wasika, weuru nyiero kata nolorna madaka dalawa ka ok anyal wuokie, to nitie Jehova Nisi Adonai Ebeneza El Gibo Nyasaye mapok olo mabiro chwaka. Ondike Ayub 19 matindo 25 ni kata an kaka an to nitie ng'ato e polo ka mabiro chwaka chieng' giko. En loya na obiro chwaka, kata lorna obiro chwaka, kata lorna ohanda obiro chwaka. Nitie Jehova manyalo chwako ng'ato sama ng'ato koro dong' kende, miwacho ni mano to nwaweyo gi tuone noero, to nitie Jehova manyalo chwako ng'ato, nitie Jehova manyalo siro ng'ato. Oh, ndike sa 45 abiro piyo gode mano mogangore manie mbeleni, onyalo chwako ng'ato. Ondike sa 45 manuoyo ni abiro piyo gode mogangore manie mbeleni. Oh, Nyasachwa nitie, duong' odog ni Ruodhwa. Jeremia 15 matindo 20 wacho niya, kedo to gibiro kedo kodi wuod Hilikia, loro to gibiro loro, kendo gibiro buyo kaka ne giloro. Jeremia 15:20 wacho niya, kata gilor, abiro loki kaka ohinga mar chuma, abiro lori, losi kaka ohinga mar chuma. Ohandi no Nyasaye biro ting'o malo, dakni no Nyasaye biro chung'ie, nyithindigo biro somo nying Yesu ja Nazareth. Ok giniloyi. Ondiki e Jeremia 15:20, ok giniloyi. We asom gima ondiki kawuono ni e Hosea 8 matindo 7 wacho ni jo-Israel chwoyo yamo to kayo kalausi, kata ne giketni ma gilorni matek ma koro ichwoyo mana yamo ma nyithindo gima nyalo kele dala onge, ma dak ni gima ber ok nyal yudie. To Mumba kona ni e Jeremia 15:20 ni kata gikedo kamano to abiro loki kaka ohinga mar chuma. Mano Jehova Nisi. Zaburi 40 matindo 2 wacho niya, noywaya kogola chuodho motimo todo, kata ne lorni ibiro ywayi kigoli e chuodho motimo todo. Mano Nyasachwa mapok olo, Jehova manitie. Mumba kona Johana 5 sama noromo kod wuoyi manolewo e dho yawo higa 38, sama noromo kod Yesu duoko, sama noromo kod Yesu nyamrerwa, kama nolorne matekno, ma koth ne goye, ma chieng' ne chame, ma pe ne goye kata ka koth biro, mane sama noyude resruok. Pok odeko nyaminwa, mondo Jehova olok nyingi kawuono, kane oloko nying Jakobo ma wuod Isaka, okone ni Jakobo winji kochakre kawuono, ok chak luongi Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Noloko Josef, nying Josef ma wuod Jakobo. Oloko nying Sarai ma Sarai obedo min ng'ato. Noloko nying Esta nyathi kich kama Esta ne ninde kod gwen moywech ne lage mane kama Jehova nopudhe kaywaye kagole chuodho motimo todo. Kare Jehova ni to ber, gik manolor matek onyalo yawo. Ruodhwa ni kod master key. Ere ng'ama ting'o bade sani? Wacho ni ruoth kane iyawo ne Esta abende inyalo yawona kawuono, abende inyalo timona ng'wono kawuono, abende ok ang' niweya kawuono kama kwameni. Kane iparo wuoyi manolewo higa 38 ja paradiso kawuono gonya jela niwa. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni ja Galili. Yesu ber manade, japuonj ber manade. Ngeche 30 matindo 30 wacho ni mokwongo en sibuor. Onge le moro amora maromo kode. Kata mana gweng'u gi gweng'wa onge le maromo kode. Nyasachwa ni to nyalo. Wang'eyo Jehova manyalo siro ng'ama okwamo momoke anete. Wang'eyo Jehova manyalo siro ng'at mokwamo momoke mudho. Fweny 5 wacho ni we ywak. Sibuor mar dhood Juda ema oselocho. En gi ratiro mar ketho kido 7. Kata nondik gi tich adi sa adi. Gibed kido 7 mag thagruok. Gibed kido 7 manogoye sei. Manondiki e nyim dhorangach moro ni dhorangach ditwa loro. Ondike jo-Kolosai 2 matindo 14 ni norucho gima nondiki manotweyowa. Wang'ayo Jehova Shalom Adonai Ebenezer El Gibo. Nyasaye manyalo siro ng'ama okwamo momoko e jela. Nyasachwa nigi loch mar siro ng'ama okwamo kawuono ni. O Daniel 6 matindo 16 wacho ni noket sei. Kata ne ket sei nitie ng'ama nyalo rucho gima ondiki. Sama iloronu tiketo sei tiwacho ni dalani kata dhiang' ok nodonjie. Kata ohala ok nochung'ie dalani. To wan kod Jehova manyalo rucho gima ondiki mondo otweyowa. Ere go ng'ama ywak kawuono ni Jehova nitie mar yweyo pi wang' ng'ato. Ondike Zaburi 30 matindo 11. Noseloko lepwa mag ywak kawuono ni japuonj biro lokogi sani. Ere go ng'ama dhi e wi chonge wacho ni japuonj lokna lewni mag ywak kawuono. Ok achak adong' e ywak kawuono Jehova sama ji ywak japuonj lok nyinga. Ywakna mapile orumo kawuono ni. Achako manyien kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Ere go ng'ama wacho ni kawuono tachako manyien. Kata nolorna manowacho ni an ema dhoda nyaka riwie kifunde. To Jehova kawuono lochona. Kata nolorna matek mowach ni papers na ok nokonya. To nitie Jehova manyalo siro ng'ama okwamo momoke anete. Ng'ama omoke kwamo, ng'ama omoke mudho. Nitie Jehova manyalo kelo ler, iluonge ni Yesu chieng' orieny e mudho. Sulwe mar okinyi biro rieny ne ng'ato kawuono ni kama ler onge, Yesu biro kele ler. Kama nokuny ne ng'ato mudho, manokuny ne ng'ato bugni. To Zaburi owacho maler 35 7 ni ne gichikona obadho kayiem nono, to nitie Jehova manyalo bugo bugnigo eko sani. Duong' odog ni nyakwar joka Jesse. Adhi somo Joshua 1 matindo 5. Joshua 1 matindo 5 ema somo gima ondiki e Mumb Nyasachwa. Muma wacho ni onge ng'ama nosiri nyaka chieng'. Kata gitem loro, onge ng'ama nosiri nyaka chieng'. Gone ga Jehova ni erokamano. Onge ng'ama noketh ohalano nyaka chieng'. Onge ng'ama noketh somb nyithindi nyaka chieng'. Onge ng'ama noketh dakni no nyaka chieng'. Jehova ema ogoyo gi rubber stamp mar polo. Onge ng'ama nomayi kwe nyaka chieng'. Onge ng'ama notamre ni ok nidog dalau nyaka chieng'. Ibiro dok gi gigeni ma ok ogo mnada e boma. Nitie nyaka yawuoyi mane oselornegi ma gigegi ka gidok dala tiuso te e boma. Kawuono wacho noserucho gima ondiki no, kawuono waruche gi remb Yesu Nyarombo. Onge ng'ama nosiri nyaka chieng' e nying Yesu ja Nazareth. Ohala nochung' malo, nyithindo go somo dak diriere. Owadwa wacha wacha ni onge ng'ama nosira nyaka chieng'. E nying Yesu ja Nazareth adak kod chiega, adak kod jaoda. Ohala ohanda chung', tija biro bedore, biro sudo malo. Sama iting'o ji malo, an bende Jehova noting'a malo, onge ng'ama nosira nyaka chieng'. Duong' odog ni Joshua 1 matindo 5 anuoyo. Onge ng'ama nosiri nyaka chieng'. Anabed kodi Ma mana kaka nabet gi Musa, ok naweyi kata jwang'i, ok najwang'i. Bed gi chir kendo gi jing'o, nimar in ema nitel ni jogagi, nikech nimar in ema nilos dalau, nimar in wandi nobiro chung'. Bed gi chir, nitie Jehova mar polo. Bed gi chir, nitie Nyasaye ma jalok nying. Bed gi chir, nitie Nyasaye ma jami ji nyithindo. Ka nomiyo Sarai ka higni oniang', pok odeko mondo otimni ng'wono. Ka noloko nying Ana, pok odeko mondo opar odi. Ka noloko nying Josef, pok odeko mondo otimni ng'wono. Ka noloko oloko nying joma nomok e jela e piny Israel, e piny Misri, manogologi e jela, pok odeko mondo ogoli e jelano. Wan kod Jehova ma jatim ne ji ng'wono, Nyasaye ma jayaw ne ji kuonde manolorie matek. Wang'eye Jehova El Gibo, wang'eye Jehova Shalom. Oparo Naaman, Naaman ma jadhoho mane lepe lepe notimo remo kata obedo ni notiyo tich maduong' mane igone sarut dhoho nosiko kuome seche manoromo kod Jehova Nyasaye ma jalos nying ji mane sama dhoho norume wach ni Jehova kawuono e aromo kodi sani igolona dhoho man kuoma dhoho en gima ineno gi ji duto ma kata idhi e buch anyuola ineno dhoho man kuomi kata idhi e buch nyaka nyiri mag gweng'u ineno dhoho man kuomi kata idhi e bura mar apolot ineno dhoho man kuomi to nyalo rucho gima ondik kuomi mane Jehova mowacho ni bed gi chir onge ng'ama nosiri nitie Jehova nisi bed gi chir nitie Jehova ma jalok nying bed gi chir nitie Jehova ma jachang joge kata ochango wuoyi molewo e dho yawo higa 38 pok odeko mondo ochang dalau pok odeko mondo ochang tuoni pok odeko mondo otiek covid-19 pok odeko mondo otiek ndulume pok odeko mondo oywe pi wang' ng'ato pok odeko mondo ochang ijno pok odeko mondo ochang onding'no pok odeko mondo ochang kaherano pok odeko mondo wich bar orum pok odeko mondo nek orum pok odeko mondo anyiera orum duong' odog ni Nyasaye malich Ere ng'ama ting'o bade sani? Wacho ni Jehova romo kodi kawuono. Itimona ng'wono e nyim wasika. Ondike Isaya 54 matindo 17. Onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kata ne gipange tich adi sa adi kure. Wan kod Jehova manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Kata ne lose gotieno ka ji nindo. Wan kod Jehova ma japar joma okwamo momoko e jela. Wan kod Jehova ma japar joma okwamo momoko e anete. Zaburi 91 wacho ni ng'ama odak e tipo mar Nyasaye manyalo gik moko duto nyalo wacho ni Jehova in e kar konyruokna, in e ohingana, in e Nyasacha mageno kuome. Oganda oganda gana gi gana nyalo lwar piny. Ng'ama ogeno kuom Jehova biro chiko kochung'. Ere go ng'ama wacho ni Jehova dwa geno kuomi kawuono? Kata wasigu kedi, Jehova dwa geno kuomi kawuono. Kata wasigu ramna, Jehova pod adwaro geno kuomi kawuono. Kata lwenje nitie, Jehova dwa geno kuomi kawuono. Zaburi 91 matindo 15 wacho niya, ka giywakna to anaduokgi. Jehova biro duoki kuom ywak miywakne kawuono. Ok nowe pi wang'i madhi nono. Ka giywakna to anaduokgi. Ere ng'ama dwa ywak ne Jehova kawuono? Kendo ka gin e chandruok, to anabed kodgi, mano Jehova ema owacho. Sama in e chandruok molorni matek, luong aluonga Jehova wacho noyie bedo kodi. Oyie dwokoni kwe kama kwe norume. Oyie timoni ng'wono kama ng'wono norume. Mumba kona niya, anaresgi kendo anami gibed joma oluor. Kama luor ne onge ma kata baba ni odonjo kamoro to joma miye luor onge. Nikech nyithinde duto onge gima gitimo ma ji nyalo kwano ka gima lich. Wan kod Jehova manyalo loko nying dala moro aucha nono. Sama nobiro moloko par Ibrahim, nyathi mane onge dalano noyudore. Ere ng'ama wacho ni Jehova dalawa osekwan ka nono? To kawuono iloko nying dalawa, iloko nying oda, iloko nying chiega, iloko nying jaoda, iloko nying nyithindwa kawuono, iloko nying ohanda. Mumba kona niya, anami gidag aming'a. Mondo gibed mamor gi warruok mamiyogi. Mano Jehova mapok olo. Mano Nyasaye mar polo. Mano Jehova mar oganda lweny. Zaburi 91 matindo abiriyo to wacho niya, ji gana gi gana nyalo podho buti, ma nyaka jok mane iparo ni nyalo konyi onge, ma nyaka resruok mari nyalo rumo. Ji gana gi gana nyalo rumo buti, miwach ni COVID-19 biro tieko ji e plodwa ni, miwach ni masira ni biro tieko dalawa, miwach ni gini biro tieko oda, miwach ni gini biro tieko anda. Ng'ama ogeno kuom Jehova nisi Yawe Adonai Ebeneza El Gibo, Nyasaye mapok olo, Jehova ma nyinge ng'eny Elohim, Jehova Rafa, Nyasaye man gi teko. Mumba kona ni teko ne chalo teko jowi, Nyasaye man kod loch. Ngeche 30 matindo 30 wacho niya, mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Mumba kona niya, ji gana gi gana nyalo pudho buti, e ji gana gi gana nyalo tho machiegni kodi, to in onge gima nyalo hinyi, onge gima nohinyi e nying Yesu ja Nazareth. Ohandi nobiro chung' malo, nyithindigo biro somo, dakni biro riere e nying Yesu ja Nazareth. O iniranga, iniranga ranga, mine kaka joricho yudo kum. Mumba kona niya, Duong' odog ni ja-Nazareth. Duong' odog ni kidi mar jogedo sulwe. Wadhi kodi e lamo e rapar mar chik. Wadhi kodi e lamo e rapar mar chik. 31 matindo 8. Duong' odog ni Adonai. 31 matindo 8. Mumba kona niya, Ruoth Nyasaye owuon biro teloni kendo nobed kodi, ok noweyi. Jehova ok noweyi. Gone mana erokamano, obiro teloni, ok noweyi. Mano Nyasachwa mapok olo kendo ok nojwang'i. Omiyo kik ibed maluor kendo kik chunyi nyosre. Enotelni, ok noweyi, ok nojwang'i. Odi biro chung', dalau biro chung', tinde biro dhi sudo mbele. Nying Yesu ja Nazareth, tuoni no biro chango. Ruoth ok noweyi, sachwa ok noweyi. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar polo, pare nyathi sikul mowinji ni ruodhwa. Pare mama mowinji ni Nyasaye mar polo iwacho ni ok niwe. Pare jaduong' mowinji ni Nyasaye mapok olo. Duong' gi pak odog ni Kristo Yesu rit gi ruodhwa. Mara kuom nying Yesu, amen. Johera mag wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Anuoyo namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Mad Jehova ma jasir joge, Nyasachwa ma jang'wono, osiru kawuono jodalawa, osiru kiny, osiru ndalo ko ndalo. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar